in my own assessment. Yes. Kanangi koramna report mabidi Africa CDC nogolo koramna jumani. Chaka gi malandruok mar tuo makame pinje mag Africa osebedo chakre higa mar 2022 nyaka sani. Nikech jima oselalo ngimagi kaluwore kod tuo no chakre higa mar 2022. Ji 1456. Donno kama en kwan malach. Ng'ato nyalo penjo ni kose neno ranyisi makamago daktari otim nang'o? Jill, yena mondo wachi ni viruses gi seche moko girumo kendgi. Waluongo ni self-limiting. Kaka virus mar orthomyxoviruses gin viruses ma ka in gi immunity ma strong to kati yude to pod inyalo recover from it. But hawi marach ko yudi ka immunity ni ok ber ahinya to ok inyal kuo e wachni. But gima medo wacho en ni koponi iwinjo achiel assess your history of movement. Nito dibeni nitiere kamoro mane idhiye ma oketi in contact gi ng'at ma seche moko nosegamo tuo kata nosegamo kute mag MPOX gi. Ki assess yourself to yudo ni nitie kaka ni seriuri gi jomoko ma maybe ni chiedho ni wuothe dhi kamoro. Ti iyudo ka wi bari ma persistent ma ok dog piny. Kae ti winjo ka in gi liet kata fever e dendi, winjo ka temperature ni ok ni kare. Bang' mano, awacho ni ranyisi nenore gimoro 2 weeks to 4 weeks. Koro ing'iyo, ipimori, nito dibe ka 2 weeks kadhi chien kanyo, ni wuotho kata ne dhi kamoro, ti yudo ka signs gi biro, kasti ibedo gi guonyo. Ingeni guonyo ma kawaida mane wan godo chon cha mag scabies ka. Tinde ok gin common. To kinwang'o ka face ni chakore gi gik moko ma ok gin pimples really, to bende age ibiro yudo ka ok in adolescence to pimples ok nyamaki, but pimples be gipogore go nikech magi e guonyo ma ochakore gi face ni to ok orum gi face ni. Ingeni pimples ok bi e badi, ok obi e lweti, ok obi e kori, ok obi e ondingi koni. Tinwang'o ka koro rashes gi move from your face to gibiro ng'uti, to gibiro ndingi, to gibiro kate korika, to gi spread e dendi te. Nyaki wuog kende idhi mapiyo e karod thieth machiegni mondo konyi. Nikech seche ma okitimo ma to gino bro bedo very complicated. Nikech kose bedo complicated to duoko immunity ni piny to onyalo biro miyo tuoche kute mamoko be biro kaka mag kute mag bacteria bende koro bro donjo. To ka gise donjo to koro ngima dhi bedo kama koro in gi tuoche mang'eny moloyo MPOX ni in gi additional ones bende. Mano nyalo miyo ibedo matek. To kichopo hospital to jo hospital nigi yo kaka MPOX nitiere antibody test mitimo. To kiweyo antibody test to nitiere bende PCR machines manyalo pimo mayud ni tuo ni en mane. Kaka koro MPOX en a DNA. Ingeni viruses COVID-19 awacho last time o fall a larger family miluongo ni RNA, but ma to en DNA. Koro DNA pimo yot, pime bende piyo. Kasti ibiro fweny confirmed ni yes, ma MPOX kata en tuo mamoko. Na winjo kosipe ga moko sechako gocho na nyisa ni kora thung, kora timango, seche moko mano ok MPOX. Kech a very clear difference between COVID to ge MPOX en guonyo madongo dongo matore to we bugo marateng, ma guonyo man gi bugo, yani kose chango, kose tore to gine to bugo wuok kanyo marateng. Koro mano sign maneno kabisa mabiro nyiso ng'ato, but ok wadwa no chope stage no. To bende kinde mosekadho daktari